Gwandruok osebedo kanenrebo ma Bukavu e ugwe mar piny Democratic Republic of Congo akweth mar M23 dhi mbele gi monjo kuonde mag dak makono. Odiechieng' manyoro muoch mar bunde nyo winjore to kod kuo mag mwandu mabende notimore nyaka e sendruok machiwo chiemo e piny mangima WFP ma biro tok report mapok oyangre kere mbui ni kweth mar M23 osedonje boma ma Bukavu ma oteko paw ndege ma Kavumo mayudre nyandwat mar bomano. Kata kamano report mawuok korka kweth mar M23 jolweny mag piny Congo kaachiel kod moko kuom jodak ma Bukavu noyango ne od fwambo mar Reuters ni kweth no mar M23 pok odonjo ayanga e bomano kaka osebedo kalandore.